Jomoko wacho ko kar kae ni o Apilo oriemb Okoth, o Apilo kiotimore nade, kia o Apilo sero osiep Okoth emomiyo gole. Adwa nyisi jopiny odiochieng' ma kawuono midhiambo masani gimogola Okoth. Mondo mi joma paro gibe gitemo loso margi, tadwa nyisu ler ma kawuono. Ana Apilo munena ni aelewa maneja, gima maneja en awinjo maler. To gima nogola Okoth en mokwongo medikete e LTN makao kidwar kete to wabiro ketie kata githuon. Yes, biro chuno wani koro waketie. Ito kidwa bere nade gima okel gi CEO miluongo no Marinash. Management ochieke tok LTN. Ne ng'ama paro no mari nyalo rumo tafadhali. Awinjo quarrels moko. Nyocha se wacho gini before na donj kata industry. Na kono otamo. Omari yombi by far. Gimi nyalo timo mari onge. Ni galo na wuondi. Ne ng'ama paro no mari Nash nyalo rumo. Believe me, kenda nyalo tingo mo makane nitie. Ni biro rumo ko mari Nash nitie. Jok mane diko uyo mari kano dwano mari odhi mabor. Kawuono mari ni mabor joko ne piny. Wach na men kama intie. Wach mogik ma wacho kako tugles. Ane ngimana. Jok mane luoro sana ne gin ji ang'wen. Ng'at achiel ne Nyasaye, ng'at mar ariyo ne mamwa, mar adek ne babwa, mar ang'wen no Marinash. To e jogi te ng'at achiel kende madongo. Mamwa onge, babwa onge, Nyasaye winja ni nitie to pok aneno. Lakini mari to wan go. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. mokwongo nyikwa Ramogi an mawuoyo kodu ni an luling MC Apilo City mawuoyi masoche rach kabisa. An gi mon 20, an gi mon 18. Makosa ni dhako mar ang'wen nodhi oweyo nyithindo 6. Omiyo joma nena gi edenda kama chon achwe kendo chon an gi pesa. Pinye motimo kako otimani. To dhako mar 8 na sani na wenu act jaki chani nikech nguma noroma gode ot. Emomiyo denda chalo kaka romo ni. Sani ana luru gima luoro mana joma nokela industry mar thum ka kamuting'o nyi Papa Jay, Eli Toto gi Professor Mata. Kama mopogore gi mago onge ng'ama luore wang' piny ka industry mar thum ka. Kowuok wabro rakore. Obiro e Luo Trending Nation Chikiti. Nyako Ramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembni wa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
luonga ni Kwisimino gwel kerina pong pek ne agi moko nyathi ga dujora Tugles anda katwi gi masip iluonga ni MC Tugles wabiro kaoro wadwa nyenye lela LTN Luo Trending Nation ingeni LTN ngata tafadhali ngata ma define the term LTN kati define odi kati wi apiko ni kati gachi temi yuwa gini sani jo maneno ng'eny nyaka wasunge wacho ni Luo Trending Nation gine ne wana kora Apilo wabiro wadonjo ka kendo ber na malich ka donjo LTN do ni na dwa donjo modeko ne an gi shughuli moko e paw ndege ma Jomo Kenyatta bata chopo koro gima temre modwa wuoye matek kabisa MC Tugles yes wadwa ni wawuo gi MCs madongo to wakon gi adier mani tijwa mwadwa timo ka sani ok wawuoyo kodgi to kawuono wadwa nyisogi ka teknegi to gilornwa show kik watimre nade kik wadonje MC loro na show to mar ariyo bende marwa ma wantiere kik gibiye ok wadhiye marwa be kik gibiye penjo na Apilo MC Apilo yes MC mar jathum loro na dhi ir jathum koro MC Tugles ba an aparo ni managi kamora winjo kiwacho kanyo ni loro ni microphone yes imai microphone abe ne maya microphone kenda to mara to kanu gik time na to ni kaw na microphone iketo na lo tadhi akwanye lo kanyo ko akanyo achaka gik kama stage tema ya microphone full to ne duog bedo malit na ngama ne duog nyise ni Apilo beda kata be magu kuonde mana kalo omi chuny mani nyise ni magu kuonde mana kalo omi machopo go kama kore na chopeni to ngama ne nyise gigi momiyo sama kanu bed kata kanu poni na loro ra room ne Professor Mata to Professor Mata momiyo kore no kuma kore chopo makora chope kama kora chopo na rubi kani omiyo kata bana sani ngama communicate godo poni problem mora nitiere en min jaki mineno no omiyo pod kamora ma nitiere poni nitiere challenge moro maneno tene manyalo goni simu mapenje to ba ka donje timo nango bede time kama ngama chako stage ne githum ma chako miya stage ne nene Litoto ema chake e band ne ka Litoto abiro kuomo nyi Papa J onyi Papa J abedo atiyo kaka MC ne onyi Papa J ora adhi manyo tich kanyo ba chaka lan godo kaka kori nyalo manage jathum to nitiere gik moko madwo gik moko ariyo en manager GMC tafadhali manager ibed ni manage band jathum nitiere gik moko mafelo ga manager sama gidhi manyo tich yes inyalo jathum wero nyanya tidhi manyo tich jathum nyalo wer maber titamin manager ni tich otimore nade tich onge en ang'o ma joge ng'iyo ka in manager mar jathum isedhi manyo tich gi vest go pato gi long moko go kata pas kati idhi ibi ma game changer ka tonge ng'ama biro yieni omiyo managers tafadhali lokuru kidono kidhi manyo tich ni manager mar jathum ng'i ka kirwakori mano mokwongo nitiere manyo tich ariyo sani nitie joma manye gi yath nitie joma manye gi dhogi nono en gima lit Apilo an gi penjo ng'ama manyo thum gi yath ng'ama manyo tich gi yath kata jathum mago thum gi yath be ging'e ni kwerewa mani tiyo gi yath sani onge to de Nyasaye owacho ni kopo ni manyo gik moko gi yath to kibitho kata anda tiyo gi yath koro Tugles kwa weyo managers
Ka gidhi manyo tich gi kaka girwakore. Giwe dhi manyo tich gi yedhe tafadhali. Kwadonje MCs. Otugules nitiere MCs sana MCs madongo gi. Gichawa one upcoming MCs. Sama kora neno kama kora ntiere ni aparo ni sani koro okana upcoming. Mane dok ma tiyo go mok be. Wacho ni aparo ni sani one MCs madongo. Aparo ni sani okapani kama ntiere gi platforms maseidho. Okapani kata MCs madongo senyono kuma Raila nitiere. Mose dhi mbele go. Motigo. Koro sani ka wane MC for example MC mano oloro na microphone miluongo ni MC Kanjo ni. Miya Kanjo ne platform achung to chungo miye mic to miya dhano ling koro jiwuo. Koro MC Otugules nitiere dhano maluongo ni MCs ka but content gi onge go. Kanjo no. Yes. Like abenga mane keto na microphone piny makata sani but atuchuki tango go kode but kaparo gima notimo na ten otamo. Omiyo MCs ma Kano, MCs ma Kisumu, baba, Otugules adwa nyisi ni pok iwuotho. An otamo na nyiso wacha kapok idhi mbele otamo na nyiso wacha di. An okaya ywara kode but kudwa ng'eya otalo mari. Otamanyoni amana nyoni. Wenyono. Wenyono. Mokwongo gima dwa nyiso otamo kawuono bedo kodi adwa nyisi to gini dwa ichunya ta nyisi go forever. Mokwongo otamo nitie radio ane mana ndiko ne content manodhi gi radio. Kamiyo de somo. Mana mindi. Ariyo kana okandiko ne gigo samo ji studio ntie ng'ama ning'e. Dok mapusore. Anyalo miyi nyaka ng'ama obiro motimo na neno ng'ama ne chung kode. Mane bedo kode studio. Otamo. Wang mo. Niketo na microphone piny lo. Tadhi akwanyo. Kanyono Kisumu. MCs ma piny koni. Kisumu ni MCs. Ma koro Kano, maluongo ni team Kano kadhi. Chakre koro ng'amiluongo ni Kanjo ni. Mago koro Kano kadhi. Kanjo MC. Kanjo jago. Ma ja keyboard. Jago arambi. Gisalimia watu. Aneno engineer Kanyo, engineer Biane. Swaga. Aneno daktari Biane. Mago MC. Kusalimia watu. Na kukaribisha watu. Yes. Na kuomba. Yes. Mano mokwongo. Katu mara ariyo MC Otugules. Yes. Anada wuogi MCs wetena. To akweye gi mwalo. No miyo asegoga ng'ato. Asegoga MC moro. Kadonjo Nairobi ka. Achiel chikna mokwongo kabire show mar ng'ata. Ok binena stage. Nyaka luongi. Ok binena stage makata biro ma stage no ni nono. Ok binena. To kanitiere MC man kanyo. Tabro dhi tanyise ni bwana. An MC ng'ane kangigo stage angi timre nade. To ni nena na donjo ni asekalo tasechikora mako microphone taselwacho. Kidwaro tiche band no bimany tiche band ndiki mondi wuo. To ka onge bed mos. Ticho tami manye momi timre nade. Apilo. Achiel. Adwa chako gi Uncle Sam. Uncle Sam, ing'ama ng'ongo. To luor moro ber kama ji nitiere omi luor makor ka kori. Show moko luongie. Show mok mari. Ing'ama ng'ongo sani monego beni kama intiere omi luor to nogo beni ibedo recognize kaka ng'ama ng'ongo kaka Uncle Sam. Welaro microphone gi MCs mido katie band kanyo. Kibiro jonge ni Uncle Sam nitie. Weluongi e microphone no. Kech wang'eyi ok wabi koso moko luongi. Wechikori e microphone kanyathi ka ng'ama puonjore MC. Apore kadonje Nairobi kata yudi kitiyo Egesa. Egesa no disagree kodi matin but ni duogi lose kamoro kanyo
kani dugi kwero tim Salodha moko be ni kido MCs kani e band moro nyakiri organize MC kata ber mane jathumino biro ka intiere nyakiri organize ni MC ngane matiyo gi ngane bende wan go kanyo ni timo fine ne ber nandi maduga nyisi nyanko sam imane wacho cha na support kendo na yiego mara adek nitiere MCs moko bende piny kar ka magibe gin gi tabiano kaiti biro do kagiani o MC ngane ra kiangane ko biro tok wachi kiangane ko biro tok timre nade kwa apana kibiro tichikuri stage ana Apilo abiro kawo microphone tanyisi ni bed piny maok stage ni natemo ne MC nani natemo ne MC ilongo ne Mose Konyang ka wantiere kurecha e club moro kare ko bila na point stage o chungu thum ta point stage ko sema ko microphone ema dhi tanyise ni bwana dogi bed piny ma ok ne shoni ko isiki biro iro kama MC moro nitiere timri nade kwa thuolo to mi awuoyo gi MCs mano se dhi mbele achiel to becho lakini nitiere moko like anyalo ero ng'ato machalo kaka Luji Panora ng'at machalo Agwata Misinga ng'at machalo ng'ane ne ng'at machalo iluongo ni Otugles ng'at machalo iluongo mag tagamata cheni MC machalo Jakalo kaminene no kubiro ga to kinya fwenye ogina kokubi kubiro to kinya fwenye jinde kikubiro be okinya fwenye mana kimanye minyisi ni bwana adweri stage mago MCs man ga giluor kama ka gibiro ga kuonde magibe giro ka MCs mantiere go nitiere ya mago MCs man giluor yani mago jo makubiro kamoro to dembore to gingenia ka ili be nitiere MCs moko wawene gi angowa wawene gi thuolo gin jo magbesa mori nyalo nyisgi ni bwana B to isinya a timri nade itieki omiyo MCs wetewa luor ber kido kama ng'ato tiye mi wadu luoro eka in bendi biro luori weng'iyo ni iseng'eri ahinya koro inyalo chikori timo gimidwaro to kidwaro ni mondo ibi dakibi mondo many tich to ng'ano ndiki tibiti kiyudo MC moro kondiki weyo ti koneni oluongi kaw stage timri nade kadu nitiere MCs moko be mawuore stage wuor mikari kumi microphone no idhi my tich kata dhi tho wuor nyowuoyo baba MCs wetena gini en juok to gini mit ke ji oriwo ing'e kama weakness nitie kiriuri gi wadu ing'e kama yomyom nitiere kiriuri gi wadu an ber na Otugles ni kariwore kata gi MCs abich to ber na ka wan e show achiel kech ok an perfect nitie kama weakness na nitiere ma ka wiji ka kiwuta wijo ng'ach wuoyo to ng'ach wuoyo tabe kadhi stage kamoro ta arekebishe kuonde maniki katimore nade timore kama weakness na nitiere
To wuoro moro mene no ng'ato bedo godo mawuor ni ok odwa mi microphone. Kanye kamido ka sani jomoko chuogore microphone ni an MC to ka koro imiye content ni akoro wacha ni magigo imiye kata ma 1 hour. Ochako wacho sianda ki ang'o watimore ki anado bedo nade. Bas. Apilo. Iwacho wach mangema. Koro an kako tugles. An bado mana wuoyo gi MCs wage. Wabedo joma oherore. Kisungu moro no wach machiek kabisa ni don't judge a book by its cover. Kikine ng'ato ti judge gi dende. Iluongo ni Uncle Sam Uda Sembo. Anango Sam akonga ngi Las Vegas ko wadonjo godos. Nari recognize Uncle Sam, udose manuko nari macha MC iluongo ni Uncle Sam. Uncle Sam nitie gimoro mitimo marach makata an kako tules. Ang'eyo ni kiaya inena ga kendi tama stages mang'eny inena nyaka maga. Show mamara. Uncle Sam nyalo tamie, show mamari utamie. Example, kani Uncle Eddie celebrate gimora kia ne or celebrate Red Square. Nentiere MCs nentia Rio. Mane MC Jamakosa nuluonge Lisha Toto. Mane nie bana MC Jamakosa gi Kanjo. Shono nogo gi Uncle Sam gi Kanjo. Jamakosa negi igno. To ne ni nyake bana. Negi igno Jamakosa. Kendo Uncle Sam penjo ni mato nyathi mane. Kanjo makane mic. Omera di bed piny. To ng'amo dhi obed piny no to nie bana. Kore no MC Tugles. Adwa nyisi ni Kanjo onge gimong'eyo. There is a time ma Kanjo romo koda ka en Red Square. To nyisa na Apilo. Awinjo ni ywak na ground. Talenga chako ng'ang'ia from are tiende nyaka wiye. To get all the time asebedo ga kawinjo kaka Kanjo go stage. Apiro koro ito kore ywak ipin platform mane mesaide. Jatomani mise gogo mi hit go mose hit mise tie. Ngana neno kuti bisetie crowd mo weni microphone kendi to dhano nie pap ka welo ng'eny to dhiro wako welo. Tapenje maber ni to be isebedo kata me platform mora diere siasa mi chung me wacho wada chiel ma jopinyo nyiero e campaign ji oluore pap. Na penjo Kanjo na penjo ragi chunya to Kanjo ni. Dadwa nyiso Kanjo ni kokitang to stage mora mibiro go onge. Kacha eno podi dhigo mbele. Stage mora mibiro go kata be mano yudi kanye. Kata be mani show mari. Microphone okibimulo. Kami example MC Kanjo ni an gadieri ni kata mano mari Nash okuongo ne industry. An gadier kabisa. Ngisa mano mari ogolo wadala gi Bradox Matoro kokelo wa Nairobi. Show makuongo nyona en mar Tony Ndiema ko wadhigo mari. Ko mari nigi ji ariyo mo train. Ano trainer wan gi Matoro Bradox. To Kanjo an gadieri kata be nakia but an gadieri mani kende ni Omari Kanjo otelo ne industry. But sani okinyal pimo mari gi Kanjo. Nango ichirach. Omera ichirach Kanjo ichirach biro goyi gi diep. Ichirach no. Biro goyi gi diep biro dieo marach. Ni neno niki miyo ng'ato microphone kati miyo ng'ato stage to dhi loyi. Miyo loyi. Wek tamo ng'ato stage. An Kanjo nyamia stage ka ng'eny to miya 30 seconds. Tiende ni kawacha ni an iluonga ni MC Tugles to sekao. Gima dwa biro next to koyie kana timo. Watch MCs waloro. Because of the time nitie joma pod biro ng'ewa. Ne watuomo kar managers. An kako Tugles nyaka donje industry mar ajawaka. Sani ka ng'eny tan gi gare. But asetiyo gi managers mang'eny. Manager mokwongo manokwongo tiyo koda marach kwa godos dala wabiro Nairobi. Iluongo ni Jakugero the Supreme. Godos ne cholo walo fare chuka chu. To Jakugero the Supreme. Kono dos kuwa winjo wanebura. MC mane michula lo fare iketho pesa. Nairobi ka MC si chulo 500.
ating'o bada takone ni 500 nie koro gima watim go MC no e kaka na kanyo. Koro MC Tugles nitiere jomoko mawacho ni jomoko wacho ko kar kae ni Apilo oriemb Okoth, o Apilo kiotimore nade kia o Apilo sero osiepo Okoth emomiyo gole. Adwa nyisi jopiny odiochieng' ma kawuono midhiambo masani gimogola Okoth mondo mi joma paro gibe gitemo loso margi. Tadwa nyisu ler ma kawuono. An Apilo munena ni aelewa maneja gima maneja en awinjo maler. To gima nogola Okoth en mokwongo jogo nok dwar lepa marwako kech an arwako lewni motuwang ni arwako lewni over ma chakre $3,500 kadhi mbele. Jogo nok dwar lewni motuwang'. Ariyo, jogo nok dwar bagna munena ting'o ni. Ama comedian. Tija en ni sasa madonje platform nyaka bed gi branding mara. Bagni emane branded mara. Masasa mana donjo stage. To mafans ga penja ni Apilo odonjo to bagni ni en mane. Mai gima nachako godo show. Ariyo, adek, en pesa mane chula. Sama nabire bando no, nuwa winjore. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Jarapogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke. Omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogo ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende I support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi yugi mosechung'nwa thumbe ariyo. Wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo. Wan go Jode Wood Ndheo ochung'nwa thumbe achiel. Wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Ang'eno brother. Pesa mane chula ka penjo inyise ni tich rach. Adak Nairobi achulot an gi joga dala. 500 ng'ato ok nyalo nyisi ni 500 ni odwa ni ng'iew lewni, odwa ni chulo, odwa ni nyombi, odwa ni chiem nyombo bi nyombo. Nok nya timore. Kama gik mana tamora te General Manager no nyisa ni ositiyo gi joma wigi tek malo mara nikech na kwere baga na ok anyal weyo
lewni marwako ok anyal weyo, pesa mane wawinjore be nyaka uchula. Ni wa general manager. En Kokomo. Mokona maber okwera no kan kenda. Okwera kaka wan gi MC wadwa mane wetiyogo. Kinda gurubondo. Munyiso wa maber ni uwalo you are not serious. Muwuok owewa kanyero. Nyaka donje bandno. Meeting adonje bandno dwe mar adek. Ne pok abedo gi joge meeting ari dwe mar adek no. Nyaka dwe mar 10 sama na weti. In gik midwari go ni simu ni Apilo. Bag mirwako no kikichaki duogo go. Apilo. Lewni mirwako go kikichaki irwako marache stage. Apilo. Simu meeting stage no kikichaki ting. Buddha, I can't fear you. Togeda. Manager mena no aelewa. Stage manini nyisa no aelewa. Angechike stage. Ka to nyisa ni ose brand ji mang'eny. Makata okatingo badi to nyalo branda. Tangiye ma penje. Ito ere kaka nyise inyalo wacho ni branda, inyalo tinga malo. To MC wadwa upenje ni to bwana jotugo semede pesa wan kaka wan MCs dakimedo wa pesa to kono wani you are not serious okwenya medu pesa to wache kwa penje gi MC wadwa no ni to ang'o miyo posters jothumbe mang'eny indiko MCs e nyingegi indiko nyinge MCs gi e poster. Why marwa ni tok ndiki? Idwoko na you are not serious. Mano be ng'ama gombo ni dongruok. Mano be ng'ama gombo ni monde dhi mbele. Kaito ng'ato nyisi ni onyalo brandi. Ng'e gima no winjo. Omiyo adwa nyisi odiochieng' ma kawuono. Ng'ama paro na thin ok athin. Kaito iyudo ka ng'ato gona simu penja ni kanyise ni bwana pesa mochula thin mokanya timo gik modwarogo. Kanyise ni bwana ng'eni an gi dhako to penja ni ng'ato penja ni kwani in gi dhako. Yan oparo ni abe anen. Oparo ni abe anen. Buddha, I have my family. Okanono kake paro no. I have my family. Okinono kaen. Bende mind na kama mind na pare. Opano e umari. Tuheshimiane. Sama nugocho na manabire bandu no kabire bandu ni ero na. Nabiro dwaro pesa. No kibiro ni denyo. To kuparo ni ati kaito mara riyo nabiro dwaro pesa. To kamu paro no paro ni ati ni no paro ni atieke Apilo. Buddha. Anu kunya tieka. Apilo pod nitie. Anu kunya tieka. Yes. Gibiro rumo to poda biro miaura biro bas Apilo omiyo le fast maga adwa nyisi wacha chiel kapok itieko. Ineno piny mwadake ni ng'ato koko na kata anu tugles sani manager na ma Austin si smart goch na kono mera lewni mirwako go kadwar e stage kapok omiya lewni modwaro tadhi stage no duk maonge lewni. Yes dongo kidwargi to gin man kod adhi duk mondo kora irgi mokwongo ne mafans duto kamana na Apilo ne ng'amo puonja management en Papa J. Onyi Wood Soba. Onyango Wood Soba. To nyi Papa J sasa mana bi manyo tich to nyi Papa J ne keta mago picha maor ne kaka rwakora kabisa. But ngini le patwanga coast ga madhi mago picha maor kasa mo karwakora maber aya picha Papa J kane mondo mi Papa J kawi maketie poster nyaki gone picha mo yiene maber chieng' moro papa oketa ma adhi ma eti kuma nantiere ma dhi nyakot maloko lewni maluokora maloko lewni mago picha maoro nyakwaro lewo koni ng'ama ne kine rwakruok ne ng'a papa to dongo swag muneno no odongo swag ni ng'ama ne kine stage marach unyang'iyo
Would mean dad. To ka tiyo godongo swago koriemba kata stage na Apilo lepi go dhi loki. Koro itini nga. Imperfect. In nga. Huh? Inyise ni ati ni lewni marwako ok idwa. Tija an ok awer, an ok aga jawa. An ako bul. Mokwongo MC owinjo bed ni rwako bukta mokenyo to biro ga kala madongo kotar. Dong tijwa gima timo pogore gi gimotimo. Tija en entertain ji. Anyalo biro karwako nanga dhako, anyalo biro karwako gima dwaro. Inya biro kichiedho gi wigi. Bora ni gima biro timo a deliver kaka idware. But ng'at ma koni mondo ok odwar lepi, omiyi lewni modwaro go. Omiyo joma wacho ni sijui ni kia ni onoriemba Okoth kia ng'owa kia otimore ne kia ni asero demo Okoth. Apana, mago gik ma miriambo. Gimopogowa gi jogo, achiel en rwakruok na ok gidwa lewni motwang'. Mabe lewni mane gidwano ne ok gimiya. Lewni to twang' te nyaka jeans go nyaka twang'. Ariyo, bagna mating'o, bagna muneno ni, bagna ni ok gidwa. Adek, pesa mani chula ka complain, inyisa na walo. Ang'wen, simu, ikwere ni sima we dhige stage. Iter simu kanyo we ot. Wani aba wer. Ka ng'ama wer no ema bedo gi simbe ne stage. Aba wer, anok an jaja, anok aja drum. Tija en entertain ji. Anyalo rwakora kaka dwaro, bora ni gima udwaro na deliver. Omiyo joma wacho wach mar kia ni sijui na ng'owa, wuouru, to ka kubiro medo wuoyo, arito umbele. Sasa waduto tero kamano ma osechung' gi Luo Trending Nation. Apilo wach madier, but adwana wuo gi managers tafadhali. Managers waeru ji te. Nitiere managers moko ma gin jo keyboard ma ging'ene dhano. Nikech ong'e ni ja keyboard ka onge to thum ok nyadhi mbele. Ka kihero ja keyboard no, ja onging'o. Ka kihero ja onging'o, MC to jajawa, to ja bul. Manager ing'eni band iloso gi manager, tiloso gi CEO. Ka manager tu nitie ji adek ema loso band, to gi jotugo loso band mogik. To kidwa kona ni baba wa, manager chalo baba, manager chalo mama, o jathum chalo baba. Ka baba ohero nyathi to mama ok dwar nyathi, odno ok bedre. Mae momiyo ahero Land Cruiser Wuod Nyasumbi, Amiso Thwango, ayany mang'ongo makiany go dhako misumba lekne rach, Simba Wuod Nyasumbi. Onyalo bukore ni chieng' ma koro gonyo tuge les galofo, to japiano nena tok mi. Chieng' momiyo japiano be wanena ok miwa, waonge nyiego, nikech wang'e maber ni Amiso ohero ji te. Same to Austin C Smart ohero ji te, same to Kolo Wuod Rongo ohero ji te. Emomiyo akwame banda Amiso ma ok anyal kata gombo mondo ae. Nang'o? Hera ni kanyo mogundho. Pesa be nitie, ok na wacho ni koro ji obi, ok aluongo ng'ate pesa wago. Pesa nitie ne wan, ok awacho ni ji omedre. But Land Cruiser chuny ma in go no Wuod Nyasumbi, med bedo kode, aonge nyiego. Kaka Kelly Chogo, mano bende jathum, ma bende chunye ni thuolo. Kelly kati gochne mana saa abich otieno ne baba nabira madho bill game changer mar 10,000. To chal gima kabeti na wiyo wil got jogi maka. Kelly oro 11,000 sano nikech ong'e ni 10 ichulo 1 itiyo ge fare. Mage jothumbe makonyo ji. Ahero Anko Edi Wuod Tsunami. Anyisi jothumbe makonyo. Kanyo jashido maka nyamera mafinu yugi notho. Kelly nomiya 10s. Anko Edi nomiya kombe manobede 10s go. Wuod Tsunami jakatiga. Aheri kabisa. Mogik Amiso Thwango med bedo gi chunyno. Amiso Thwango no kawo dhok ariyo, obiro nyako ng'er. Monyiewo dhok ariyo mang'ut gi leyo moyang'o. Ochame liel. Chieng' tich abich ne en gi show Garissa, to Amiso biro gi ndege mobiro chung' e liel modok. Amiso Thwango jathum masetiyogo mong'e oda kama nitie to ng'e dalawa. Ok awacho ni jothumbe modong' richo, but lanuru kuom jothumbe makwanogo. Mad Nyasaye telnu, but med kete e LTN, makao kidwar kete, to wabiro ketie kata gi thuon. Yes, biro chuno wani koro waketie. Ito kidwa bede nade, gima okel gi CEO miluongo no Marinage.
Management ochieke tok LTN. Nenga paro no mari nyalo rumo tafadhali. Awinjo quarrels moko. Nyocha se wacho gini before na donj kata industry. Na kono otamo. Omari oyombi by far. Giminyalo timo mari onge. Nigalo na wuondi. Nenga paro no mari Nash nyalo rumo. Believe me, kenda nyalo tingo muma kane nitie. Nibiro rumo ko mari Nash nitie. Jok mane diko wiyo mari kano wano mari odhi mabor. Kawuono mari ni mabor joko ne piny. Wach na men kama intie. Wach mogik ma wacho kako tugles. Ane ngimana. Jok mane luoro sana ne gin ji ang'wen. Ng'at achiel ne Nyasaye, ng'at mar ariyo ne mamwa, mar adek ne babwa, mar ang'wen no mari Nash. To ei jogi te ng'at achiel kende madongo. Mamwa onge, babwa onge, Nyasaye winja ni nitie to pok aneno. Lakini mari to wan go. Koro nikech jok mane luoro ka onge, akawa miso Thwango Land Cruiser mede iye kamiye luoro nikech adak nikech en. Chuna nadhi medo dhako kaluwore gi misacha nyo medi. Nyasaye kimiya dhako to miya dhako man gi chuny mar mondo adongra ok matieka. Emomiyo jawacho no kanya nyuomo kuyu. Kuyu kinyuomo tich sudo machiegni gi sanduk. But in the meantime, adwaro ni mondo umed mana kete ka minyenye weche mag adier ka onge mungo ng'ato kirach tikoni ka ni rach kimanyo ng'ato mokoni ka ni rach idhi goyo amanyi kenda. Koro ane mamanyi ok ng'ato ane makora manyi wajo mano dhi recruitment moduogo koko ndik tich kama watiye onge koro watiye pieni mamiyo goromu gi kanyo kendo mad Nyasaye telnu med mana ketel tien kaminyenyo ni elela inyenyo ni ayanga kiluoro wich kuot we timo timbe maricho kitimo wabiro wacho ka final Majefu Nyatanga Nyakwaro Lendo ineno LTN Luo Trending Nation kama mopondo inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.